machiegni nyakora moge jwange chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo miriekni kaka inyalo chake kendo tayogi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono nyakora moge jwang ka wachako chenro mar ohala gi mwandu wadamenyo ohala no mano mar uso bepe kata mano mar adware to wadarange kuom ja ohala mano Peter Juma mabende timo ohala ni aluora Masindo e kaunti ma Homa Bay. Okono wa maling'ling mopondo kaluwore kod tich motimo to bende kaka osebedo koyudo sir ahinya kowuok e kambi mar okumba mano mar CIC Insurance Group. Kawuono wayudo thuolo mar bet kode piny mondo wawinj ane sigande kuom higni mohewo 20 mano kochomo 30 mare mag timo ohala ahinya e kaunti ni ma Homa Bay. Nyinga Peter Juma ajakano aloko biashara Sindo. Biashara ni sani an gi higni 25 kaloke. To challenge moko nitie matindo ma wasekadhe to osekonya be. Miyo biashara ni kiloke Sindo ka tekga. Ok inyal bedo iketo Nyasaye mbele e biashara ni to ok inyal sudo. Nitie joma kelonwa bao Kisii to ka giseolonwa bao wachulogi samoro wachulogi nus to bang'e to odong' waoro negi. Kendo biashara dwaro adieri. Kijam badhi ok inyal loko kata waindi mamiyowa gik moko ginyalo olonwa mwandu mar 100,000 kata ka imiye matin modong' ioro ne. Koro jadieri no mosemiyo asudo matin ma en seloso giga moko matin manyalo sipuonjo nyigo nyithinda asetero loso go gira moro matin manyalo chamo kaluwore ga diera masebedo go ohala ni. Koro najiwo ji osiepega maloko ohala. Ohala nyalo konyi kata bed ni ok isomo kendo nyalo bedo nyalo timo gima maduong' ma kama jomosomo go nitie ibi nyalo donjo nikech ohala pushi kendo irite ti idhi ihero Nyasaye maber. Ohala ni kaka inene ni semiyo nyagani moko kacha chachuo e kuoyo. An gi kuoyo ka, an gi kokoto, an gi bao, an gi hadko, an gi kidia moko tere ne ji mana kuom ng'wono mar Nyasaye. Koro miyo anago ni Nyasaye erokamano yoramogi kuom wuotho mondo amba ng'ise jowadwa ma joma tindo ni kik gitug kaka Nyasaye omiyi gimoro kik itugo. Tim gino biro miyo chiemo ma nyaka nyikwayi be cham mana kibiro jadiera. Kaka uneno ni kaka uneno kaka gigani nitie ng'ato nyalo neno ni oduong' nang'o ni en mana narite Nyasaye morito nago. To kaka kinyalo bedo gi ohala ilani onego inyalo bedo gi ikwa Nyasaye miyi kata pick up moro ma ka ng'ato ng'iewo gimoro tiringi tene ng'ato ng'iewo simiti moko 30 in gi gima minis matirogo nikech wan gi waindi ka to be wausa kuom ng'wono nikech waindi to ng'ene joma noseloso pesa chon. Koro ohala ni gimomiyo nyalo konyi ka in gi giri moro minyalo terogo inyalo uso maber kendo inyalo deliver gimoro mapiyo kendo ji nyalo anadhi mana ka jabungu ka ng'iepo kanyo bang' simita ga 8 gi bang' noterna. Koro ohala ni dwaro ka in gi gimoro minyalo keto manyalo tero ne familia customer gik moko. Bao ni karange sani to nwachako bao kana nwan jedi be ng'eny ne ng'ata di e Sindo ka ng'ata chielo medore wabedo ji adek chako wadhi chako bedo ji. Koro kaka ji medore e kaka be dhano be biro yogedo chon ne gedo tin sani ji gedo kabisa. Ino ka koro kaka county mokoro biro ni wach county tenda mag county gi obiro ka to ji gedo ji ng'iewo simiti. Koro wach no miyo koro ohala kendo odhi mbele. Koro dwaro capital maduong' maber ma kik ka ng'ato biro yudo gimoro to no chake no nyalo lora achiel nyalo uso karibu dweche 2 to sani nyalo uso lora achiel mapiyo nikech demand mag ji osemedore. Jo ohala biro madongo, jogedo, joma dwaro ang'o, skunde igero. Koro opogore gi machon cha maka sani kinyalo maintain tinyalo kaka sani ober nikech koro kaluwore kaka
jo mobiro mang'eny e sindo ka ng'eny ji dhi Mfwangano be kawo ka, joma dhi Gwasi, joma dhi madhi Lambwe kepa ka kepo sindo ka. Koro sindo en gima chando ahinya, mana means mar yo rach. Nachako mana gi Mambita ka miluongo ni ndugu moro osiepna miluongo ni Atieno, ema norwaka jokensore ma Yasino. To aneno gima nosetimore mana gikonya kana kiyo mara mar garo giro, to kana andiko barua mangiso gi mago picha no gibi replace na no gichanda. Kuro no gi iswani gimoro mana kotimore ka in kodgi obedi kisipuka iro artisan moro maduong' ahinya madang wach nango ni gimoro timore to gitimo no gidonje. Gik mosetimore matino to gisiro gi donje, ema miyo ahero gi sani. An kodgi, an gi cover mar gich ariyo ma operate kodgi, kendo chudo gi be ber. Gi kasa percent margi no iketo maber. Koro aneno ka insurance mar jogo ber kaluwore gi kaka gi deliver gik moko. Joma tindo gi tijgi tek. Onego ging'e ni ka udwa chako ohala, kaluwore gi ohala masani, gibed joma nyalo bedo gi cover manyalo rito gino be. Ka yudo gache moro, nyaka beno insure gari no, mondo emergency gimoro timore, onyalo oyudo kaka jogo follow up mondo losone. To jowada matindo gi sani nitie, ng'eni ohala biro malo sani ma joma tindo gi mondo mi ochak ohala maduong' tek, nikech mondo oyud capital mar ohala. Koro magino matin, onego ng'ato chaka matin, to mondo chak matin mondo riti, ma kok onyal rito gino to ok nyal sudo, nikech inyalo chako ohala gi siling moro 50,000. 50,000 no kok igo kwan ni kawuono auso siling 15,000, faida mane 15,000 no faida ni kanye? Ng'eny ji kia. En ng'eny ko uso 15,000 no ni mano pesa ne te. 15,000 no sano faida moro en siling 2,000 kata 1,000. Koro kok igo kwan ni nachako ohala gi 50,000 to auso 20,000 kawuono, to onego ati gi pesa di? En owuon mano mar. Koro an medo paro negi ni sama ng'ato chako ohala, kisechako miketo gimoro to ng'ini iuso ang'o, iuso pesa di per day kata per month, tichamo pesa di, tang'o miketo thengi. To kok ing'iyo ni faida mar 15,000 cha en pesa di, to ok inyal sudo. Koro ng'enywa en mana ni koro ng'ato osechako ohala kata omiye 60,000 to odhi uso kata chieng' moro uso 5,000 odiochieng', ma pesa mang'eny, odhi otiyo gi 3,000. Ng'eni gin puodho, ok ong'eni faida man kanyo en adi. Koro emomiyo ng'eny ji chako ohala to puodho gi ng'eni ma 15,000 ma uso ni faida ni kanyo adi, onego acham ang'o monego acham kanyo. Koro miyo neno ni ng'ato kochako kok ong'eyo kamano to yudo kodok chien morumo, yata ang'o motieko gini osiepna ni, kare nok yago kwan ni oyudo adi to cham adi, tang'o ma kiny no bi. Koro mano osechando ji kabisa, ma ji chako ohala ma ok osudi, nikech okia ni ocham adi to kan adi, tang'o ma kiny no timre. Amedo jiwo jo ohala go, nyithindo joma tindo mabiro bang'wa, kidwa chako ohala kaka an nakwayi, kata kidwa chako bawoni, bi ira tang'isi kaka nachake, tang'isi los manitie. Ng'ini nyalo chaka gimoro ni chako ni ng'ane nochako, ng'ane dhi maber, kiny ichake to idhi dok chien. Koro nakwayo kata kidwa chako duka, dhi go mbaka gi jaduka moro kata mosebiro kar buti kanyo moendelea nachak gini, ere kaka tim, tabed gi pesa maromo nade, kata en otin tatim nang'o. Koro ikawo data kuom ng'ani mondo midhi maber, kawo data kuom ng'ama osechako gini, to go kodi mbaka ka en ng'ama ber, to nyise gi gimitim idwa chako duka, to duka nitie challenge maka gik ma expire nitie, gik ma nyalo kawo gimoro ma expire. Koro nakwayo joma dwa chako ohala, gimoro amora midwa chako, dhi kuom ng'ama nosetime, go kode mbaka. Ka ng'ama ber ma Nyasaye odonjo iye to pimoni, to jowa moko be tijgi tek, hana kia, lakini kidhi ire mibedo kode piny nakonya, an gi siling moro 50,000 nadona chak an tong'. Okay, koro tim kama to kimumre mani iseyudo pesa, gino giko ni ka gik dweche moko 5 ilal mirumo te. Koro go mbaka no ber. An
namba na nyalo yudago ka ng'ato dwaro mondo mi wago mbaka. Inyalo gochona namba ni kisasetimo ohala ni mang'eny kabisa 0724 90 78 45 Sindo location town ka. Nyakwara Muge Jwang' wasebedo kanyo gi thuolo mar winjo kaka Peter Juma tayo ohande bende kaka sire kod kambi mano mar okumba mar CIC Insurance Group. En kinde ni bende mwada winjo mathoth kaka kambi ni nyalo konyi kendo nyalo jiwi e wechegi mag timo ohala. Tainya sani kawa winjo ka wuok kuom jalony mano mawuok e kambi mar CIC Insurance Group. Nyinga en Solomon Pinya, an wuod Ugenya ma Ugolo. To CIC ka asetiyo kuom higni madhi 15. Tich matiyo en iluonga ni wealth advisor. En konyo ji e yore mag weche mag keno. Keno kaka ang'e ok yot. Tek ahinya, lakini keno ber. To money market fund en achiel kuom products ma an go kaka CIC Asset Management. Okay? CIC Insurance Group nigi subsidiary miluongo ni CIC Asset Management. Kanye atiye kaka wealth advisor. Koro money market fund en one of the products. To money market fund ni en investment treasury bills gi bank deposits. Treasury bills en yo achiel kuom sirikal duogo kuom oganda to holo pesa. Then giduoko ne oganda giwito more wi. To bank deposits en keno mwang'eyo ma kawaida. Idhi kano pesa ni e bank, samoro gimi ohala moro matin e wi, samoro bendo kiyudo. Koro money market fund, ka yudo pesa kuom oganda, to kanye mwaketi. Okay, kaka nasepimo, kata ka nasewacho. Money market fund ni invest treasury bills gi bank deposits. Okay? To onyuolo interest. Kanye mwayudo interest. Kaka kawuono interest ma money market fund en 8.53% e higa. Koro 8.53% no wasegole fee marwa. Fee marwa en 2%. Nikech obende kaka CIC nyaka chul jotich, nyaka chul fees, nyaka chul custodian, nyaka chul trustee. Koro 2% ne mwatiyogo. To in kaka customer iyudo 8.53%. To interest ni bende bedo compounded every month. Mangiso ni interest mi yudo dwe. Obendo chako obedo invested, ichako iyudo ohala wiye. To money market fund donjo yot. Okotek wan gi app, wan gi links, minyalo self register kamoro amora ma intie, bora ni in gi simu ma digital. Okay? Kidonje app no iluongo ni CIC Invest. Okay? Kata inyalo goyo simu e ofiswa moro amora. Wan gi branches e Kisumu, Nairobi, okay, Homa Bay, Kisii, okay. Koro kigo simu e office marwa, to ibro yudo customer care contact person, mabro guide kaka inyalo donjo e money market fund. To kidonjo gima gidwaro, kangise kitiyo gi link, kata kangijazo form, gima bodwarore en mana ID mari, kipande mari, both sides, bodware passport size photo mari, okay. Bodware ATM card mari, bodwaro KRA pin card mari. Magi requirements manyaka ibedgo. Okay. To kai register gi link tigaga picha. Kitiyo gi simu, inyalo go giga picha. Kangise jaza details mari form online no. To nitie kama koro nyaki upload ID, passport size photo, KRA pin, ATM card. Ni mang'eny penjore ga nang'o miyo wachiwo ATM card. Nikech ng'eni samoro mano mar bank okeno. Onyalo bedo gi wasiwasi to ATM mar card mara mi nang'o. Nikech ni sama ngidwaro pesa no. Okay? Pesa no bo ore bank ni. To nyoko bed gi proof ni account mimiyowa en mari. Koro ATM card no nyaka som nyinge ni duto kod account number mari. Okay? Koro money market fund ni okonyo ji e yo machalo kama. Okay? Okonyo ji e yor keno, inyalo keno ne school fees. Ka in rawera matin ma pod dwaro kendo inyalo kelo ma wedding. Inyalo keno mar nyiewo mtoka. Inyalo keno mar nyiewo ot.
inyalo kendo mar nyiewo puodho. To kinde duto watemo jiwo customer kata jogo mopuonjo niya, ka in dawera matin ma koyudo tich mondo ikene yo mayot, mokwongo nyaka ibed gi goals. Goals gin gigo mago ma idwaro timo e ngimani. Idwa dok e skul, idwa kendo, idwa puonjo nyithindo, to kendo bende nyaka isave ne retirement. Ng'eny ji ng'e ni ok chak save ne retirement kapod gitindo. Koro ka gisebedo ndalo mag tich oserumo, tiyudo ka ng'ato hangaika. Okay? To nitie benefits mang'eny mag keno. Stress, nikech ionge keno, ka emergency mar ogoyi, to koro nyaka ihol. Okay? Mondo ilogo masira moyudi. Okay? Gowi, kokikeno, ibro bedo ga kihola hola sate. To holo no, ema miyo ji stress, iyudo ka ji bedo gi depression. Samoro inyalo kana wito ngimani nikech depression mag yore mag pesa. Okay? To kendo bende mi thuolo mar mondo invest opportunities moyudore kaka mag biashara. Ok inya chako ohala kokikeno. Kenya kiken mondi, kiuso pesa moromo, kokitimo ichako ohala. To wajapuonjo ga jini kikeno ka en ng'ama ondiki, tinyalo tiyo gi rule mar 50-30-20. Koro 50% kido msara, 50% mar msara mari, kata tamalo 50, dhiang'o, dhie gik mochuno. 30% dhie wants. Wants gin gigo moko chuno. Kaka leisure, inwalo dhie holiday, tero nyithinde holiday, samoro ka ichwado ga achiel ariyo adek bang' tich, mago gik machalo kamano. Gigo be nyaka budget negi. Okay? Then 20% to en marango mar savings, keno, kata chulo gowi. Okay? Tinyalo kene money market fund, kaka wasewacho. Inyalo kene sako mari, kech samoro inyalo dwaro loan e yo bei mayot. Koro money market fund, sako, kata inyalo kene bank. Okay? To kichako, ber kichako gi emergency fund. Emergency fund no, ema bende bro miyo ikene yo mayot. Okay? En pesa moro minyalo tiyogo kama sira moro yudi. Inyalo bedo matuo, wach kata ni en gi medical cover, kata en gi SHA, onyalo ga rumo. Korumo, ng'iso ni nyaka idhi ofuko ni mondo ichulgo bill mar osiptal. Lakini kani ikeno in gi emergency fund, dongi dhi gola kacha, tilogo shida naendo. To kano kikeno, ng'iso ni koro nyaka dhi ahol janyuol kata nyathiwa, adhi hol kata jogo matiyogo. To kise holo, mani kunyo bugo manyaka struggle every month mondi jaze. Koro ka kendi bo chako save ne goals kata projects magi. Okay, kidhi mbui marwa, Sikam portal kata research CSE asset. Okay? Then ibro yudo link minyalo donjogo. Okay? Nkech app tinyalo mana download kise donjo. Just jazo form, one details magi, momi gi miluongo ni member number. Then you download app CSE Invest. Which app no kanyo, mambiro miyo inyalo kidwaro statement yo mayot, ibro yude kanyo. Kidwa ng'eyo ni balance ni en adi, ibro yude kanyo. Kidwa ng'eyo ni pesa manya keto nyoro cha no donjo adier, ibro yude kanyo. Then gi app no, kidwa golo pesa, nitie option ma withdraw to M-Pesa, kata withdraw to bank. Withdrawal to M-Pesa, bro biro M-Pesa mari after 2 working days. Withdrawal to bank, bro dhie bank mari. Okay? But kidonjo, kaka nasewacho ni wan gi branches county ka county. Gi nembe ni modi kanyo mag office wa inyalo goyo, to ibro yudo ng'ato ma bro konyi. Okay? Bro konyi kaka inyalo donjo e money market fund. En kine nyakura moge jwang modaka mano mar kaw yweyo masani machuo kainya ni mar kawaduogo aduogo ka kod jawala mar Juma. Kik dhi mabor. Mano dong e dund pari. Anatemo wacho, mano dong e cultural consultant.
Sakasa iluongo mana jaodi. Iparo ni en ng'a? Iparo ni en Superman? Nyako ni iparo ni jaode no en Nyasaye. Nyasachino to koro nitie kanye? Jaodi? Ha? En kanye? In koro dak iluonge? Naparo ni mae nyathini to kadi dwa kwane. Dwokuru nyathino piyo piyo. Ok nyalo winjo gima nowacho ni. Wacho ni mondo imiya nyathino piyo piyo. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machini kendo nyakwara moga jwang kenen mor mara ni podi kete kar kae cheno ni mar ohala gi mwandu ka sani wadhi nyime kod cheno ni mar ohala gi mwandu. To sani pani nyalo tudi kod achiel ka achiel kokalo e mbui me kod duto te mag Ramogi TV, mano SMS menari 36000 ka achiel kod ka mbui mar Facebook yudwa gi nying mar Ramogi TV. Kawuono e mesawa mar jawala mar juma wadarango sigand nyadendi mabende tiyo matek tolo timo tijno mathoth joma chuo ema ntiere kar kanyo. Mano mar fabrication kata mar welding, to kae oloso dhoudi, oloso gate mag orange mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Kae Beldin Owiti misowa maling'ling mantiere tich kata ohala mabende osebedo kae kotimo kuom kinde sani. En kaka nyako maduong' ei dalagi. Ting' mage mantiere godo to ohala ni osekonye yo machal nade. Wawinja ne sigand Beldin Owiti, ni mar Beldin Owiti e jawalawa mar juma. An ginyinga en Beldin Atieno Owiti. An Nyaimbo. Dala mar Usenge Goma. Mama na en Zilpa. Adak Kisumu kae. Atimo biashara mar loso gige chuma. Waloso gige chuma mimedo kata gi bao, gede, kitendechni, dhoudi, drishni, swings, kombe, gimoro amora molos gi chuma. Tents waloso, canopies waloso. Koro gigo gin gik mwatimo e workshop wa kae. Wala nasetimo mo koro kalo igna par 2016 nyaka sani gimoro kawane 2025 sani nyisonwa setime wadhi igna par e wala ni. An nyinga moro ilunga ga ni Iron Lady. Moer kilunga godo. Koro aero challenges, aero gige ma chuo timo. Aero gik matimo gi lwedo bende. Nachako wala ni nikech baba na monyuola bene en police. Oero gige mitimo gi lwedo. Kora bedo inspired. Kasto kaka ng'ama mama beta ot be ok ber. Dwaro ni bendi timo giri moro minyalo konyogo kata nyithindi kata mama ugiri nyithiwa moko bende. Kech being first born e family na kor kanyiri. Ne nyaka kora ng'ina nyalo timo e ngimana. Ing'e ni kiluoro chako gimoro kibidhi mabor. Iwacho ni kiki iluor chako matin. Gichako matin no ibo dongori kaka imedo dhi. Koro ki ing'iyo ni bro yudo pesa moro maduong' kamoro mondo ichak godo. In chak godo mondo ing'e ni ang'o ma ji ohero. Koro inyalo chako matin kech onge luoro. There is no fear in starting small. You can start small, then it grows matis. Koro kaka relate gi clients gi engineers gi bende referrals be miyudo. Koro inyalo chako kata gi from kawacho ni 1 million kata 500,000 ng'ato be bedo motivated. But kaka an nachako gachaka aloso dhoudi moko adek, get achiel, kose dhi taloso moro kamano. Challenges nitiere ni ng'ato nochako kata ode to pesa dhi ong'adore ne
e yore mar gedoni. Koro samoro semi tich to pok oduogo kawo gigene, mano en challenge. Kech niketo pesani kanyo. Sami keto pesani no, to budho kapok ochuli, samoro tiko kata mana higni 7, jomoko nigi 7 years pok okawo gigegi. Tiyudo ni pesa mani loso go gino gi 7 years budget kisomo pile ka pile, to ng'e ni profit ni chande bro duogo chien. To koro kineno ni obiro, to biro seche ma koro osegwaro, timiya miyo dhi. Another thing, challenge machielo, funde kokichul gi maber nyalo miyo okibed gi tich. Nikech in gi tich to ng'ama los gi onge. Koro nyaka ichul funde gi maber, nyaka relate gi clients maber, nyaka iti gi quality material maber. Koro gimoro ka gimoro nigi beche. Koro ng'ato nigi, inyanyise ni gedni auso 16, tie ma 17, mar 100,000. Koro en bende odhi mana kama pesa neno nyalo rome. An pok nondika nyaka nene kaka chiko school, to ne onge pesa mana nyalo dhi go mbele. An be kora wuok dala wachako manyo Kisumu kae. To jok mane wasomo godo gi gik magitimo gi an kang'iyo ga gik mantiere godo, tayudo no hala ber moingo tija ndika. Anyalo biro sama hero e tija, anyalo timo tije na moko kaka makwano ni godo, kaka mag purgo, to andiko joma chielo. Then mora ka joma wandiko matiyonwa, gibe gin gi jog gi ma kaka koro joma setiego higni 10 go, pod wan kodgi. Aneno gi ka gibende gidongre pile ka pile, gin gi families gi, gichako tere school kaneno kamano. Nyiso ni tijwa ni nitie nyaka families moko ma pod benefit e tije. Koro mora ka tijni ondiko jomoko bende. Koro ng'ama miyo kik ibede dhot. Ola mora michako ket chunyi kanyo, weng'iyo ni miyi gimoro. Kech ng'ama miyo ikia ni kinyo obro chalo nado, onyalo tho, onyalo kata. So the best thing, have your own money. Bed gi pesa mamari nikech in janyuol, in gi nyithindo. Number mar sim en 07 18 777 534. Gi dholuo en 07 1 8 7 7 kenda 7 5 3 4. Mano namba minyalo yudago e sim. E seche mag ohala gin chakre gokinyi nyaka godhiambo. Ne jok man loka mamiyo waga tich, man Amerika, man kanye, giyudo waga e seche bila gi gin gisechiewo. So 9 sa 10 ginyalo gocho. To gotieno ahinya be inya chiewo e nindo in case any emergency, but working hours wa inyalo biro ka e sa 12, sa 1, waloro sa 12 dhiambo. Kata kikoso namba na nitiere andiko kacha inyalo yudo. Ayudora Kisumu, Mamboleo, kidhi Kakamega, iluoro roundabout no, iridri ka ng'ama duogo town, chakruok flyover kidho, kanye kama ntiere. Kamano. Ohala ko ohala nyakwara moga jwang' mi puonj kendo rieko mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Wasewinjo ohelni 2 kaachiel koda ka duond jalony e chenro ni mar ohala gi mwandu mane makelo e giko, kendo en mor mara ni bedo koda no achaki nyaka sani makoro wachopo e giko mare. Turi koda juma manyien ka wamenyo ni welni mamoko, wami riekni kaka inyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donje viewsasa.com.